Thuolo moyudoreni en thuolo makende ahinya ma Nyasaye ochiwona kawuono kuom ng'wono kendo kuom hera ka gimoro malong'o matimo e nyim Jehova momiyo onyisa gima lach machal kod ma onge. Samoro in itimo gima ber emomiyo ineno odiechiengni. An kora pok atimo malong'o emomiyo ahawo kendo adwaro mondo asiki e ng'wono maduong' ma Nyasaye otimona. An mawuoyo kodi gokinyi mar tich abich masani kendo tich abije duto Nyasaye osemiya ng'wono mondo abedi e studio mar Lolwe ka kayalo wach ne piny kendo ayalo wach ka polo bedo joneno. Nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia Kamenya. Nyasaye ma jang'wono mamenyo ji kendo madwaro ji kendo ma jaherano notimona ng'wono maduong' ka ok aromo kendo ka ok along'o ahinya e nyime. Nomiya thuolo kendo noyiena mondo abed e kikundi mar oganda moyudo warruok mawuotho godo. Nochako otimona hono koyiena mowira kod moye mondo abed jayalo kendo abed jadolo e kanisa ne mar warruok maduong'. Nyasaye nolong'o nade, gima damiye kata gima dachule onge. Omiyo agone erokamano kuom kela mondo ayal wach mondo piny duto obed joneno ni kare Injili timo gik madongo. Sama awuoye kodi ni an e dala mar Nairobi ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5. Nyasaye notimona ng'wono maduong' kendo ago erokamano kuom hono mochako timo kokela e studio ni kama nyithi Nyasaye nitie. Nyasaye mondo ogwedh oganda duto te matiyo ka kanyakla nyaka jal mago picha mara Nyasaye mondo oting'e malo. Owadwa Nick Isamo Chola mane obedo piny ka loso gini Nyasaye mondo ogwedh kambi gini Nyasaye mondo oting'gi malo kuom yie mondo injili oyal. Bende adwa ni mondo ago erokamano makende ne nyithi Nyasaye mamoko mosejiwa kendo osechung' koda e wachni. Wachni ka idwaro jomoko mochung' e toki mondo mi owuog maber. Omiyo amor gi famili mara mosechung' koda e wachni. Nyasaye maratego sana manyalo mondo ogwedh jaoda Mary Atieno gi nyithindwa duto kuom chung' koda e wachni kendo kuom osejiwa. Chunya mor kod owadwa maduong' ahinya maluoro miluongo ni James Eliakim. James Eliakim bende en jadolo e kanisa mar Roho Kwe Mathare. Aseneno gik malong'o ma owadwa osechung' godo nikech injili ni. Owadwa James, James Eliakim, Nyasaye maratego sana matimo duto mondo otimni kendo chung' kodi. Bende agoyo erokamano ahinya malich miwuoro nowadwa Lawrence Amonde ka en Korokocho otiyo Huruma. Lawrence Amonde, Lawrence Amonde, Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo otelni. An kod owadwa Joseph Opapa entiere e piny Kabuoch, en wuod Karachuonyo, Kanyipira pano wang'i but odak kama iluongo ni Kabuoch Mabati Mbili. Nyasaye mondo ogwedh owadwa japuonj Joseph Opapa kuom tich matek mosetiyo nikech Injili. Amor kod jadolo wadwa Dan Owade ka en nitiere e piny Seme Kobudho e dho nam kanyo gi jaode kami Nyaimbo gi min Kevin giduto te kanyakla. Nyasaye mondo umgi, Nyasaye no ero mondo oritgi, Nyasaye no mondo otelnegi. Adwa nago erokamano makende ahinya ne mama wa maluor ahinya miluongo ni Mama Lilian Mok Riek mantiere e piny USA, kata kamano en nyar Ugenya to otere e piny South Sudan. Nyasaye nomiye thuolo mondo odagi e piny Amerika ka otiyo kuro kendo otiyo biashara ne. Nonena, nowinja, ne wawinjore kode, osechung' gi Injili. Mama na chunya mor kodi, aluori kendo aheri, alamoni pile. Mama na maluoro Mary Abwao koa Papolengo, a mama na alamo ne jaduong' ma nyawinjo ni dende ojony, alamone pok wiye owil kode kendo ang'eyo ni Nyasaye maratego biro timo gik madongo, gima tamo Nyasaye no ero pok oyudi. Tiere min Oyugis, aluonge ga ni min Oyugis, en mama na maluoro kendo ayie notimo gik madongo. Nyasaye mondo ogwedhe. Mrs Obonyo, mama na in bende asewinjo kendo aseneno, nalimi nyaka dala, naneno ka nichung' gi Injili. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Alamo ne owadwa Michael Masiaga kuom tich matek mosetiyo ka entiere e hema OVC kanyo. Nyasaye no mondo ochung' kode, Nyasaye no mondo ochung' kode, Nyasaye no mondo ochung' kode kuom tije duto mosetimo. Mano emomiyo in bende alamoni kama inenae, agoyo ni Nyasaye erokamano kuom yieni mondo ichung' kanyakla kendo mondo isiem gik madongo ma Injili osetimo. Chunya mor kuom kawo thuoloni kawuono chieng' tich abich mondo ibedi kapok iwuok gokinyi mondo idhi e tich, mondo ikawe thuolonino mondo iwinje Injili. E chokruok ma Nyasaye olosonwa gokinyini, chokruogni en very special. Ang'o ma en special? Nikech otimore gokinyi mondo iwuo gi wach Nyasaye kiringo mondo iwuog idhi menyo. Abiro lamoni ka sa ochopo kendo abiro lamoni e okenge duto. Nyasaye biro chung' kodi kata obed wach matek ma nyosetem otamore. Awachoni ni sama nitemeno, jok moko nono kaka dhano ema nyo otamo. Jehova to pok otamo, bende ok obi tamo. Kata bed ni osetemo ka kod kacha kuonde moko mang'eny, awacho ni karamo wateme Nyasaye sani, nikech watema anena urane ka ok nayudo sin mag polo modhuro mondo gik madongo kendo gik malong'o makelo gweth mondo otimrenu. Aketo nambana kanyo, kinwang'o thuolo aweyi thuolo mondo igochi, kendo sama igocho to wabiro winjore e weche moko, wanang'adre rieko. Jehova Nyasaye matimo dutono nochung' kodi e wach moro amora kendo gimoro amora midwaro. Ah, Nyasaye no to timo gik madongo. Amor kod oganda mosechako kata gocho sama wuoyoni, takwayi ni aa wawe katieko eka ichak mondo igochi mondo wawinjre e weche moko. Ndik andika nambano ero ang' ne wawuo. Asemor gi oganda mosechung' gi Injili, amor kod oganda ma oseng'ado gi riekni, amor kod oganda moseluonga masedhi ka kod kacha, oganda maselamo negi. Nyithi Nyasaye mago erokamano e yo moro amora. An bende abiro mondo agonu erokamano kuom osechung' koda e wach nyaka nachaki nyaka sani. Ma koro ika mar adek ka an ka kayalo wach. Aseneno gik madongo ma Jehova timo. Kawuono gokinyi, kaw odiechiengni mondo obed mari. Johera mag Wuora, onge gima tamore ma tamo Jehova ma ok otimo. Obiro timo ni sani. Mano emomiyo kaseyie to in be bed kod yie ni Jehova timo. Obiro chung' kodi e weche te. Ibiro neno gik madongo. Kapok wawacho gimoro machielo, to akwayi kama intie ni mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye. Jehova Nyasaye maratego sana, Ruodh loch, Ruodh kinda, Nyasaye matimo gik madongo. Aluoro nyingi kendo ayie ni initie. Gima tami timo pok oyudi. Itimo gik madongo, iiko loch sani kendo oganda temo winji, oganda temo neni, oganda temo yie kuomi, oganda temo kwayi, oganda temo biro iri, ok dog lwetegi nono. Kata okinyi sani, nyithindi mobiro iri ok nodog nono. Aketo gi lweti sani. Obedo wach matek machalo nade, manyo gitemo motamore. Jehova, in ema inyalo nyalo negi, chung' kodgi weche te. Kata bed mana ni ndoa margi dwa kethore, Nyasaye dwoki mondo wane badi Nyasaye. Obedo wach mane manyo riwore kama to koro dwa pogore Jehova. Yie mondo weche te ochak ochopo kare. Alamo ka yie gokinyi, imi nyithindegi paro kod dwaro gi chuny malach mar mako kendo rito weche te misechiwo e lweta sani. Ng'wononi mondo umwa riat e weche duto. Walamo ka wayie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende akwayi kama intie ni goni amen mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Adwa somo wach mondik e kitabu mar Jo-Hibrania 10 achako gi matindo tindo 31. Ndiko lero niya, en gima lich miwuoro lwar e lwet Nyasaye mangima. Parieuru gik ma notimorenu e ndalo mokadho, kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu. Kata obedo ni un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda ka udhil. Jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi, to moko bende ne ok oringo weyo joma ne itimonegi kamano. Ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela. Be ne uyie mondo oyak giu kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko. Emomiyo kik uwit geno ma un go, nikech obiro kelo pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro mi uyud gima osesingore ni nomiu. Kawuono e kindeni mar okinyi asegoyo erokamano ne Jehova. Hosana machung' kod nyithinde. Nyasachwa no to pod ngima. Aluore kendo ayie ni en tie. Aseneno bade e okinyi masani. Nyaka nachak wachni, aseromo kod gik malong'o ma Jehova osetimo. Thuon wach mwadwa wuoye gi sani wacho ni lwar e lwet Jehova Nyasaye. Lwar e lwet Jehova Nyasaye. Kapok awacho gimoro, yiena mondo amiyi sigana mar kijana moro ma nyocha nene ogochona. Kijana ni nie piny Mombasa, ne otieko Moi University higa mar 2013. Nowuok gi digri maber kendo osetiyo gi digri ne no. Kata kamano wach moro osechiche. Nokawo wach Nyasaye kendo odhi e kanisa pile. Ket kamano gima osedhiere, mosejoge, mosemiyo koro wach Nyasaye odwa ni mondo owe. Nyaka sama wawuoye ni pok onwang'o tich malong'o madokwan. Osetiyo tije moko mag lwedo ma jomoko ma ok osomo chunye nyise ni tijegi onego jogo otim. Kogoyo tong'o ka kod kacha, oganda moa bang'e oseyudo tije madongo kendo tiyo. En owuon to dong' ka gima onyalo timo onge. Osebedo kod parruok higni 8 kaka konyombi otame, kaka ochaki otame, ngima odhiere, ogike okuta. Nowinja kendo nonena kayalo, eka nogona sime. Nokona jayalo, gik muwachogi te ok ane bergi kendo ok apar ni gigo gin adiera. Kiwach Nyasaye timo, aba asedhi e kanisa. Ang'o momiyo pok Nyasaye otimona? Wach Nyasaye gwedho, ang'o momiyo an pok ogwedha? Kiwach oting'o malo, ang'o momiyo an gotas mar digri manago Moi University nyaka sani pok ayudo gimoro. Kata kamano, sana bende koro thuolo oseringo modhi, onego bed ni abedo kod dhako, anyombi abed gi nyithinda. Asebedo kaweyo wachno kik kaka adwa pidhogi ok ane. Osekona jayalo, datim nang'o? Ere gima datim? Aselamo Nyasaye, pok aneno hignigo te kotimona. Ne oluonga madhi ire Mombasa, ne wabedo kode piny, eka wach mane asomoni Nyasaye nokelo e dierwa kendo nasomone. Nanyise nowadwa, to mano gima lich, to mano gima ber ka ng'ato lwar e lwet Jehova Nyasaye. Mano gima lich, mano gima nigi ohala, to mano gima nigi gweth ka ng'ato olwar e lwet Jehova Nyasaye. We mondo anyisi, jal moro ni Daniel nolwar e lwet Jehova Nyasaye. Kata weche nobedo matek machalo nade, kendo nogol chik ni ng'ama ok olamo kido moketi ibi negi kinyumo e bur sibuoche. Daniel nochung' gi wach achiel ni an ok aloki wach ma ayudo kuom Nyasaye. Nikech ang'o? Aselwar e lwet jal manyalo gik moko duto. Bed ni tem ne ger kendo tho noneno kochung' e nyime. Nonyume kaka ji ong'eyo e bur sibuoche. Kata kamano, nolwar, nosiko, nomako wach mane wayudo kuom Jehova. Nowacho ni ok oloki. Ang'o mane otimore bang'e? Nyasaye nonyisore ni ka ji osegone siboi, ka ji oseng'ado kete oko, ni en to koro wachne orumo. Nonyume kanyo, moum kod kidi, mogoye sei ni kik ng'ato rese. Ae Nyasaye maratego baka lwar e lwete neno gik madongo. Kinyne gokinyi ruodhe piny nochung' e lela karingo dhi kogwen kadhi neno ka ng'ama olwaro Nyasaye bende oyudo ng'wono. Ka nopenjo gi chien, Daniel, Nyasachi manyi lwar e lwete misebedo kitiyone be oresi adiera? Nodwoko, ah, Jehova no to ochung' koda, Jehova nosetimona. Ah, ruoth nodwoko ripot Onge Nyasaye moro milamo. Nikech ang'o? Nyasach Daniel ema ka ng'ato lwar e lwete to yudo gik madongo kendo honni gi ranyisi luwo bang' wechene. Mano omiyo akoni sani in bende ka ng'ato lwar e lwet Jehova Nyasaye to gima tame onge. Yawuoyi moko ayud joka yud adek moko gin bende ging'weyre gipenjore walwar e lwet jogi koso e lwet Jehova Nyasaye. Ne ging'ado bura, wabiro lwar kendo wabiro siko e lwet Jehova Nyasaye, ok wanaloki. Ikonegi ni mach ger, ng'ama ok olamo Nyasaye ma waketo ibi wang' kendo ibiro neno masira. Ah, yawuoyi odagi wacho niya, Nyasaye ma walwar e lwete kata ka ok oresowa to gimoro achiel kende mwang'eyo ni ok wanakulre bende ok wanaloki yie kod dwaro mar Nyasach Israel. Wabiro chung' e lwete mosiko manyaka chieng'. Ne gidagi, nonyumgi e mach ratiro ka ji neno. Sama nonyumgi kanyo, Nyasaye mane gilwaro e lwete ae noting'ogi nomakogi, nokwero mach ayanga, mokone mach ni ok ibi wang'o nyithinda molwar e lweta. Apenji mamana, en wach mane matek mikadhe sani madwa miyi idwa ketho wach mano ber manyi yudo manyi lwargo e lwet Jehova Nyasaye? We mondo akoni, Ayubu olwar e lwet Nyasaye sama tem obiro mager ma jasigu go siboi, atieko macha, atieko mwandune te, agoye kod tuo. Ogwonyore gi pado konindo e buru. Ok obi nyalo Nyasache odak timne. Nolwar, nosiko e lwet Jehova Nyasaye. Kane ogik e kar Jehova nonyisore e lela. Awuoro ng'wono mar Nyasaye ma ka ng'ato olwar e lwete to oyudo gik madongo e nyim Jehova no. Mama nawe mondo anyisi. An achal mana kodi en mama kaka in. Nyike nyiere. Nyike gono siboi. Nyike penjo weche moko ma yudo tek. Kone niya, dak iyudie nyathi kuom ndalo gi higni mang'eny misedago e dala ka. Donge ne abiro mana nyoro an gi nyithindo ne iwinjo in ijal mokuong' ma onge gi geno bende ionge kod gweth minya kelo e dala ka. Dak iyudie nyathi ting'i e lweti. An olwar mar Jehova Nyasaye. Ochomo ruoth tiro kod ruoth iwinjo. Ka in itimna, Jehova, ka in itimna. Jehova, ka in itimna, lwar e lweti. Ka in itimna, alwar e lweti. Jehova, ka in itimna, manwa nyathi ma wuoyi. Nyathino ok nobed mara, to nobed mari. Iwinjo mamana? Nyasaye nowinje, Nyasaye notimone, ruoth noting'e malo. Samuel wanene e lela, Samuel onyuol e lela ka ji neno. Wapako nying Nyasaye ma ka ng'ato olwer e lwete. Ae mamana, iwinjo jaduong' ka ng'ato lwar e lwet Jehova Nyasaye to gima tame timo onge. Nyasaye biro chung' kode. Owete Josef ogoyo bura, giwacho ni jalni ok owinjore bet e dierwa. Oleko lek moko maonge korgi. Oneno ni ohere malowa. Onego watiekre kode. Jasigu chano plan mar tieko Josef. Kata Nyasaye nosetelo mbele. Nikech ang'o? Josef nolwar e lwete. Giuse, ginyume piny, giparo mar nege. Jo-Misri okawe, odhi kod thurgi. Nyasaye ma jang'wono motelone, kono kodhi obet kuro, okete nyaka e jela. Nyasaye oyawo dhood jela, chako dwoke e dala. Igole obedo a prisoner, ochako bedo prime minister piny jomoko. Nikech ang'o? Nolwar e lwet Jehova Nyasaye. In kawuono mamana, owadwa, nyathiwa, nyamera, kama intiereno idwa lwar e lwet ng'a? Jomoko oselwar e lwet jochiende, e lwet ajuoke ma ok giyudo ng'wono mane gidwaro, gibedo kod mor ma dakika ariyo adek kende, to gikone giywago ang'e ka giywagore gimuodo lagi ka giwacho niya, dine wang'e, dine ok waluwo yoni, dine waluwo bang' Jal manyalo gik moko duto. Awacho ni karamo ka ng'ato lwar e lwet Jehova Nyasaye. Ka ng'ato lwar, iwinjo, Jo-Israel nolwar e lwet Jehova Nyasaye. Nyasaye nodembogi. Jo-Misri chwadogi gi boka ka giloso matafare to giwacho niya, ok wanaloki wach Nyasaye mane walwarie kata ithagogi ipamo lembgi koni chak ipamo koni miyogi chiwo matin ok dewgi tich oolo korgi giwacho niya waweya wati waweyo sandwa gimoro achiel emwang'eyo ni ok wanaloki lwedo mar Jehova mane walwarie gisiko kanyo Chieng' onogo Nyasaye onyisore e lela ka gin e dho nam makwar. Nyasaye wacho niya, Musa iting'o ang'o? Musa kone ni an kod luth. Riane ludhno kanyo. Sama norie, wang'ayo nolosore e dier ndara, e dier nam, e dier pi. Ne ji oluwo ndara motwo. Jo-Israel kadho, jo-Nyasaye molocho kadho ka gin kod chir, gin kod loch e lwetgi. Nikech ang'o? Nyo gilwar e lwet Jehova Nyasaye. Awacho ni kawuono ok ang'eyo hali, ok ang'eyo chandruok, ok ang'eyo pek misekadhe sani, to awacho ni karamo iwinja. Nyasaye marategono obiro mondo owuo koda gokinyi. Wach mane kadheno kawuono full stop mare odonjo kawuono gikone oyudore kawuono giko mare oyudore nikech ang'o ilwar e lwet Jehova Nyasaye. Mana kaka nawuoyo kod owadwa mane Mombasa, Jakobo wachona nyoro godhiambo okon jayalo, awuoro awuoro awuoro. Ng'wono maka Jehova maka ng'ato lware to yudo gik malong'o. Jo KPA nyolando to abende ni atimo thuolo mondo andiki mana andiko application oluonga interview mondo adhi awinje weche moko ok olamna kawuono gokinyi okona niya jayalo asewuok kendo mondo adhiyo kelo Nyasaye awacho Jakobo kama intiereno Nyasaye maratego ma ka ng'ato lwar e lwete to yudo gik malong'o tijni iseyudo e nying Yesu ratego tijni iseyudo mamana e nying Yesu ratego tuo mosechandi gi kinda isechango winjo wadwa wach matekno mosemaki mimi penjo weche moko ma dwokogi onge awacho ni karamo dwoko yudore nikech ang'o ilwar e lwet Jehova Nyasaye iwinjo parie Paulo kod Sila weche moko wangi ka kod kacha omagi otergi e jela otwegi nyororo koni kod kocha ka gin e iye kanyo mabuse ng'iyogi sama mabuse gonegi mbaka okelu ka nikech ang'o ok gidonji e wachno gimoro achiel ema ging'eyo ni walwar e lwet Jehova Nyasaye bedo gi ei jela kanyo ang' gichako pamo ka ginyiso polo ni walwar e lweti gipako nying Jehova nikech ang'o gidwaro polo obed joneno ni gilwar e lwet Nyasaye sama ruoth nowinjo ruoth nolor kifunde mag jela nogo sarut ni ng'ama olwar e lwet Nyasaye ok geng'ne kigede duto te gates te mane ni kanyo mane ogeng'onegi nogo sarut ni winjo ok nyal geng' ne ng'at molwar e lwet Jehova Nyasaye. Askache jela mane dwa negore noyudo ng'wono e nyim Jehova ema ogo sarut ni ok nyal geng' ng'at molwar e lwet Jehova Nyasaye. Kawuono gokinyi Roho mar Nyasaye kona mondo alam kodi, Roho mar Nyasaye kona mondo ajiwi, Roho mar Nyasaye kona mondo awachni ni kikaw thuoloni milwar e lwedo mar Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto, gima tame timo onge. Jal moro ndiko Zaburi e chapter 91 matindo achiel wacho niya, ng'at mosiko, ng'at modak, ng'at mantie e tipo mar ng'at manyalo gik moko duto nyalo wacho niya, Jehova no e kar konyruokna, Jehova no e ohingana, Jehova no e tipona mayweye. Nikech ang'o? Ng'ama olwar e lwete, ng'ama olwar e lwete, ng'ama olwar e lwete bedo kod geno mar dak e dala mosiko manyaka chieng'. Awacho jaduong', kata niseba wang'a yo mikawo dalani ikelo lwedo moro nono majuoki nobiro e dala motimo timbe moko mipakori dalani rito maber gimoro amora donje onge kawuono ywaga ng'e ka dala obamo chomo koni ochako chomo kocha thuolo pod nitie miluongo ni kawuono Jehova dwari Jehova luongi Hosana wacho biya biya lweta biro yawore kigo okang' achiel kidhi ogo ariyo kobiro ni mondo oromni johera mag wuora gima tek matamo Jehova pok oyudi ng'ata ang'ata ah, ng'ata ang'ata ng'ata ang'ata mobiro e nyime ah, yudo gik malong'o. Mano miyo amor kod dikon moro miluongo ni Stefano nolwar e lwet Jehova owacho ni ok aloki ok aloki kata tek manade ok aloki wach manya yudo kuom Jehova osik e lwedono yawuoyi okwanyo kite idwa ni mondo ogoyego owacho ni ok aloki kata ogoya gi kidi yawuoyi buoge wabiro negi owacho nega uru anega ok analoki wach mana yudo jabla lwar e lwete ni kod teko yawuoyi okume gi kidi kong'iyo malo kama igoye gi kidino owacho niya timuru piyo aneno jalno aneno sana aneno Yesu osiep Lazaro anene ka en e bat korka achich mara Nyasaye odwa romona nikech ang'o aselwar e lwete tinendeni Jehova wacho ng'ata ang'ata molwar e lwete ni kod geno Stefano kedo ne injili nyaka kar giko. Awacho ni karamo sani gokinyi, gima tamo Nyasaye pok oyudi. Iwinjo nyako, kanisa temo motamore, kawuono Jehova dwoko nikech ang'o? Ilwar e lwete. Owadwa, odi mosekethoreno, owadwa, kes minenono, jaduong' dalanino, mamana, tuono, iwinjo lam misegoyono kawuono kilwar e lwet Jehova Nyasaye tibiro yudo gimidwaro. Chung' kod injili, yie kuom injili, sik e wach minene wayalo ni wach ni mondo okelni ber, wach mondo ochung' kodi, obiro ting'i malo. Nikech ang'o? En gima lich miwuoro, en gima ber ka ng'ato lwar e lwet Jehova Nyasaye, gima tame timo onge. Mano omiyo aluoro nying Nyasaye kawuono ni eri adwaro mondo alam kodi mondo ajiwi kendo mondo aguri mondo isiki e lwet Jehova Nyasaye manyo iyudo. Go chongi piny kama intie mondo walam Nyasaye. Nyasachwa kendo wuonwa man kod teko. Nyingi mondo odwang' loch. Ayie ni ber ma nyaka chieng'. Isetimo gik madongo. Imiyowa geno yaye Nyasaye ni ng'ama olwar e lweti to gima biro chando onge. Mano ema aketo jogegi duto te. Nyathini ma koro nena sani aketogo e lweti. Ing'eyo chandruok ma en go. Pek mokadhe bende ing'eyo. Jehova to nikech olwar e lweti, Jehova timne. Hosana timne. Hosana timne. Jehova timne. Jehova ting'e malo. Miye chiwne gima odwaro. Chung' kode weche te. Miye kwe mar chuny. Nikech ang'o? Oyie mondo olwar e lweti kitimo kare wuodha. Ruodha adagoni erokamano. Alamo ka yie isetimo e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye mondo umu. Osana erokamano. Mana kaka awacho kakadho kachako. Nyinga Pastor Bernard Otieno. An awuod Wiso, ajakochia. Anyakwar ore maka Wiso e piny kochia makamenya. Nyasaye nowara. Sama wuoyoni tayalo wachni e piny Dandora ka, e Nairobi ka, ei Kenjwa ka. Ka Nyasaye omiyi thuolo mondo ibi walam Nyasaye, warwaki gi chunywa duto te. Bi e kanisa wa mar Foundation of Eternal Life Church ma Dandora. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi. Namba mane aketo kanyono, amor gi jok magoye, amor gi oganda te, alamo negi. Ji mosechung' gi injili, kanisa ose ji osebire mang'eny mopong', pod wiya ok nyal wil, rem ok nyal tamore mok obet e kanisa. Chung' kodwa kata mana e kom kende, nyalo kata mana kom achiel kende. Chung' kodwa kata e gik manade mwadwaro, mwayalo godo injili mar Nyasaye. Wantiere kanyo gi jodolo, Ruoth Nyasaye osewalo. Wan kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda, wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno, wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule, e wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi ma wuod Gem. Akwayi kuom ng'wono ka wariwore kanyakla e tijni to wanane nyak mare, wanasiki e lwet jal manyalo gik moko duto nikech ondiko. To mano gima lich, to mano gima ber ka ng'ato olwar e lwet Jehova Nyasaye. Bi mondo walwar e lwete, bi mondo walwar e lwete, ibe lwar e lwete gi gima nade ma Jehova omiyi, obed sadaka moro matin, lwar e lwet Jehova Nyasaye, obed gima nade midwa support godo kanisa tij Nyasaye, kidwa support kanisa, idwa support tich Nyasaye, namba ero nitiere kanyo, ti ti godo soyorie gimoro Nyasaye no mondo ogwedhi, Nyasaye no mondo umi. Jehova to ber, Nyasaye biro chung' kodi, lwar e lwete, isikie mondo ine gik madongo kod nyak malong'o ma Nyasaye kelo. Ok Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo riti, ok iniywag ang'e kitiyo ne Jehova. Nyasaye no pari kendo enoumi nikech loch kod nyalo en mare ma nyaka chieng'. Erokamano kuom kawo thuoloni, erokamano kuom chung' kodwa, erokamano kuom jago picha mara. Nyasaye mondo ritu, Nyasaye mondo umu. Alamo ka yie, Nyasaye no osetimo nikech walwar e lwete. Erokamano Jehova, ichung' kodwa. Amen. Oluonga jae.